Kenya mane gima yuago ga. Nitiere machielo bende miluongo ni digital tax. Atamalo 15 kuom joma keto gik moko e kor mbui. Ji te to chulo osuru, profesa, to jogi nok chulo osuru. Ere rach ka gimbe koro gichulo atamalo 15 mar pesa ma giyudo nikech moko kuom gi to be chulo pesa mang'eny. Ok en pesa matin. Oseneno kata ka giketo gi kor mbui giluongo ni rate card. Koro ni gimoro machielo e kor mbui tichulo 100,000. Ere rach ko ng'ade. Ing'e gima timore seche miloso gino nyaka ichul internet. Nitie gik moko nitie services moko michulo. Jomoko chulo nyaka Google. Google bende osechulo taxes. Gini en ga ni gimoro achiel ng'ato tax di ng'eny. Ema ing'e double and triple and quadruple taxation iwacho ga ni taxes gine kuchul ga chon. To Kenya ne ringa. Koro omedi giketho ga uchumi. Nikech wanyisi Trevor, anang'iye hama. Ki idak London, idak Paris, koro idak New York. Tidwa chako ohala moro Kenya manyalo miyo ji tich Kenya donge. King'iyo koni, king'iyo gaset makiny, tax moro medie. Oruye moro wuokie. Moro finance bill. To king'iyo Uganda to ling. Itero pesi kanyo. Uganda, itero pesi kanyo. Tanzania. Gimomiyo wachandre ga ngima mama ishan dola o idho. En sani dola okuok kabiro Kenya. Nikech wan wadak na kiny tax moro biro. Oruye moro duogo. Moro kendo makoro waluonga ta President Zakayo. Koro ka unugu President miluongo ni tax collector. Ing'iyo ni koro ji biro nwang'o tek ma kelo ohala e pinyni. Ing'e ni kidwaro ni mondo ilos gimiluongo ni manufacturing sector, mondo ilos entrepreneurial spirit in the country, taxes reduce ga. To ing'e ni ka ok imiyo ji obedo gi tije mang'eny manyalo tiyo, in ibiro koles ga ng'ama odhier. Kimi jopiny odhier nikech wach mag usuru, to sirkal be nyaka odhier. Koro sirkal ni odhier nikech jopiny odhier. Jo sirkal donwang' kaka nyalo kelo yuto i ofuko ji ochiem maber nikech ng'ata mochiemo sirkal onwang'o pesa. Sani kama siling 1,000 sani bidhi nyiewo dina. Donge nitie VAT mobedo child, pesa no dhi Ruto kawuono. To kinindo kech, kaka inindo kech no, Ruto bende onindo kech ok onwang'o. Koro nyaka ami mondo ibedgo eka kaw. To ok nakawo ga kuomi mondo atieki. Nikech ok inyal tax ng'ato mondo itieki. Koro ana akwayo gan Kibaki ne kotimo gimotimo ni. Koro gimwang'iyo gan Kenya Kwanza ne nitie kod manifesto mane giluongo no the plan. Donge? Kara gimang'eno ga plan, the plan en kipenjo an jochiem nadi? Tax. Subtal chul nadi? Tax. Loan chul nadi? Tax. An wadhi kure? Tax. Koro gin the plan was one, tax. To win kaka jalony mar to tax ni gimarach gon okawo go osuru kuom wato tere ga kanyo. Ae bed no kawe gan ingen kise chulo osuru to owe on your own. Sani kose choko osuru kuomi, seche mituo nte ng'ama konyi onge, in on your own. Seche makech kai you're on your own. Kidwa tero nyathi school, sani school oyaw on your own. Ineno kaji ywak kobuya kanyo no pi yweyo gidonge. Ineno ng'ato tero pesa kuro, they are on your own. Koro inen ibed ni golo osuru, to seche mine gitabu to you are on your own. To koro tim nang'o kaka digital tax ni neno ni ka ber to nego bed marom nade nikech sani od bura wacho ni mondo ji ogol pachgi. Yes. Gin giwacho no bed atamalo 15. Digital tax no ano ka dware nikech obro kill ogole completely nikech obro kill the innovation. Nikech obro kill innovation ma Kenya. In every country, I said no statistics. Kileno Africa mangima donge. Pinje mane oko introduce taxes go, they have become gise dhimbele wach mag digitization. Kenya Kwanza no wacho they are going to be a digital government, donge. Koro kiseketo taxes in digital content, ingeni inegega. Korana kwa for sometimes ivega mondo gimoro nyuol, kose nyuol. Koro ki chako ga ng'ade. Ini ng'ado ga nyathi ka pod yom. Nte gimiluongo ni infant economy. Ingen digital economy is still infant. Koro iwe mondo dong eko ng'adwi. Karasa ni kinde mana wadongo dongi niwega mondo wiyo twi mondi eko ng'ad. Indi bed no nyuoli ni to chak ng'ado wi. To koro un kaka jolony weche mag uchumi. Serikal otim